Kweth mine mawuok e gweng' ma Sanjweru, Gwasi Central Location e kar chung'od bura ma Suba South odonje pith mar gwen ma gitimo e yor ohala kaka yor konyo jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi. Wakenigo ne odonje pith kaluwore gi tiegruok mane giyudo okalo riwruok moro ma ok mar sirikal. Jafwambo marwa Ali Abich ne giler koa e kaunti ma Homa Bay. Chenro mar pur kod pith e yor ohala gwenge ma Kaluo ithoro tim gi joma chuo, kata kamano nitie joma mine ma sani koro wuok oko katimo pur kod pith e yor ohala gi dwaro mar jiwo yuto margi kod neno ni gichung' kar kendgi e chenro maggi mapile. E gweng' ma Sanjweru mane Gwasi Central Location e kar chung'od bura ma Suba South, Eunice Achieng' na achiel kuom mine ma sani koro mako motegno pith mar gwen e yor ohala, pith ma bende nochako mana gi gwen 4 kendo sani en japith gwen maduong' e yor ohala gwenge ma Suba South. Osiepna moro ne nigi gwen mag ginene iluongo ni Rainbow Rooster, to ka nalime to onyisa kaka gwenegi duration magisekawo, muda magisekawo, to naneno ni gwende kienyeji kawo time. Koro nadhi adonje e pith mar improve kienyeji. Koro breed na mokwongo na kawo gweno miluongo ni Rainbow Rooster noling ka gimiyo moro cho yo Ukambani. Ng'ato chako nyisa niya, nitie breed moro maber miluongo ni Saso. Koro Saso ni ema stike from 2016. Ka olosi e puothe ma ong'ere ni Ogalo Farm manie gweng' ma Sanjweru, Eunice wacho ni osebedo pith mar gwen e yor ohala kuom higni 10 sani, kata odoko ni en kod midhiero mopogore ka bende odhi nyime gi jiwo mine mamoko e alworano e wi ber mar donjo e pur kod pith e yor ohala. Chanjo ne en challenge ne village mara kata Suba South Asaol. Iyudo ka ji odhi onyiewo chanjo to wacho ni an achanjo gwenda to gwenda tho. Achanjo gwenda to gwenda tho. To koro ne gipenjowa ni to in ere kaka itimo? Inyalo bedo gi gwen 1000 to iyudo ka ok otho. Mondo mi koro nakony farmers maga, nadhi ayawo agrovet. Feeds nyakelo mondo farmers na kata mentees ga ma amenta mondo mi odonje e pith mar gwen ni kik yud problem. Then masin bende nadhi anyiewo marego chiemb gwen. Evelyn Adhiambo ma bende en japuonj e skul primar ma Sanjweru ne oyudo mijing'o mar pith gwen kokalo kuom Eunice ka okoni pith ma kamano oseloko ngimane. Pith mar gwen osekonya. Number 1, financially I'm very stable. I'm sure of cash flow ma biro ma saka sani. At no time ibo yudo ni adonga maonge anything. Ka an gi layers kaka gitoko, ayudo tonge gi wanya tere chiro, nyalo uso gweno. And mano bendo se promote kata dak mekindwa gi jaoda obedo maber. Kare kikwecha ahinya to kendo kare kwe onge ot maber. Minego ywak e wi nok mar chiro magi nyalo tere gwen magi pidho yo mayot kendo chuno gi mondo gius mana gwen e kor gweng' nikech onge mar chiro malong'o. Kata kamano gijiwo mine wetegi mondo kik luor donje pur kod pith manyalo konyo e bero ngimagi. Karwa ka ji pok ong'eyo ber mar gweno ahinya ni gweno be inyalo us bei matek. Koro iyudo ka most of our customers mwayudo around miyowa bei mapiny compared to cost of production mwatiyo godo. Koro the only people manya miyowa pesa mabet ber en ka wayudo joliel, joma nigi liel go, joma nigi arus. Adwa nyisogi ni ok en gima ber ka warela ir ng'ato achiel e dala. Sani ji te onego bed ni ng'ato ka ng'ato wuok timo koni, ng'ani kelo matin to dak bedo mayot. Kata lot gi eki wanyalo pidho. You don't have to go to the market mondo idhi ng'iew alot kitimri nade kichiem. Apisa riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere kaka Practical Action Linda Owako wacho ni riwruok ma kamano osebedo ka chiwo negi tiegruok kendo tudo gi kod chirni kaachiel kod jopur mamoko magisiro mondo giyud lony mopogore kit pith magitimono. After they have grown in the table banking groups, we link them to financial or mainstream financial institutions where they are able to access funds. Koro ma osebedo ka koro gichako yudo pesni madongo. We are saying there are opportunities in agriculture for young people. Agriculture does not mean taking a jembe and going to do the actual production in the farm. There are so many nodes within a particular value chain that a young person can be able to be engaged in and also receive income. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.